Kwa Samburu Terinya e County ma Homa Bay kama jodole County ma Homa Bay okwedo tulo mar siasa manomuoch kar chung'od bura ma Kasipul mokelo tho mar rawere ariyo bang' johera mag jachung' Boyd Were gi Philip Aroko rakore kinde mag campaign ka gidwa ni kawo ndamo mar chik ni josiasa manokelo tulono. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, komishona ma Homa Bay bende okoni nonro margi ewi tulono dhi nyime makare kendo jumane nyaka gimak jogo manonyawo tulono. Juma mokalo tulo ne muoche gweng' moponde kan chud bura ma Kasipul bang' ka johera mag jachung' maduond bura mar ODM Boyd Were gi Philip Aroko malaroko mod bura ma Kasipul ma ok ochung' gi duond bura moro amora ne orakore gino manokelo tho mar rowere ariyo mane ochadh gi ojalo e kinde rakruok ma kamano. En tulo mobile e kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gitime nonro margi matut ka komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi e romo mar riwruok mar jodolo e kaunti ni ne okoni nonro margi osedhi ongala manyime kendo joma ne nyaka mak jogo eko matudo kotulo makamano. God is the giver of life, and it's only God whom should give him that opportunity to take life. And that's why I'm also asking our political leaders, anytime you have your supporters, don't use your supporters to turn against other supporters. Let us not have our teams, which are well trained to counter another team in a forceful manner, because anytime we have that kind of a counter, it's like we are forming two rival groups. Ne okoni tulo makamano ginyalo yie mondo med dhi nyime Kasipul motelo ne yiero madundo mibago tarik 27 mar dwe ni kane ojiwo jodolo mondo konygi yalo injili mar kwe. We have had a fair discussion, and we are rallying upon the structure of the interfaith, because we have the county and we still have the sub-county leadership. So, assisted by the county leadership, we are asking the clergy leadership of Rachonyo South, where Kasipul constituency is, to use the advantage position of being men of God and women of God to speak to the people of Kasipul that humanity deserves respect, and that we have legal framework, yes, but again we have the divine framework. Let's do everything in the fear of God. Jakom Interfaith Council e County ma Homa Bay Bishop Abraham Swanda Odongo kod jagoro mar SUPKEM e County ni Abdul Masud ne okwedo mokalo tulo manone Kasipul kane gikone jochung' malaroko mod bura ma Kasipul mondo nyakwe kendo jiwo bila mondo rotimo nonro margi mar mako jogo manonyayo tulo no. Wawinjo ko onyiswa maber gi County Commissioner marwa ni nonro dhi nyime kendo ratiro biro yudi. Awakwayo ratiro kaka jolemo kendo jodolo elo jowadwa manyocha wachne ndio weche gi otimore negi ni mondo nonro otim mapiyo mondo mi oyud kama adiera nitie. Wariwore gi jotelo mamoko bende manosekwayo mano ni mondo mi otim nonro kendo mondo ratiro yudre. Uno wete kachien gi konyango gino wete jo Kasipul te gino wete. Akwayo gi duto te mondo giriwre kanyakla mondo kata ka nitiere pogruok moro mane gin go chien giduok kanyakla mondo giket kwe. Magi timore ka kweth rowere mawuok e kachud bura ma Kasipul bende okwedo mokalo tulo no kane gikone duol mochune bago yiere pachoka NDIEBC kaachiel kod bad migawo mar obile pachoka mondo kaw ndamo mar chik ne josiasa makelo tulo Kasipul. Ne yudhe wetena ma Kasipul wane moseber kitiyo kodwa e lweny, wane moseber kimiyo warunge betni kod pala mar dichwo yudhe wetewa to bang'e tibolowa. Tiere nyaka youth wetewa manotho to githo nikech lweny, to lweny ni wasemanya ng'ama kele to pok wanene, kendo wadwa kwayo ni IEBC nigo authority ni ng'ata makelo lweny e campaign nego be disqualified. Kinde ni ma obila dhi nyime kotimo nonro kaluwore kod tulo manomuoche kachud bura ma Kasipul ma okelo tho ma ji ariyo, jodolo e kaunti ma Homa Bay kwa jochung' ma Kasipul mondo nyakwe ka odong' mar ndalo 17 kende to oganda jo Kasipul dhi e debe mar yiero jood buchgi manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.